Mano kumedo kete mana kai Ramogi TV cheno bende podwa mi wechego manyien ka koro twang'io mago motudre kod wechego mag thieth kama migawo mar thieth mpacho kai county ma Nakuru dhi nyime kod timo nonro ewi muoch mar midhusi mar athung'a mar anguro mong'ere kaka swine flu. Report wacho ni ng'at achiel osewito ngimane ka jomoko 8 dhi nyime kod yudo thieth. To athung'a mar anguro ni en ang'o nyakoro mga juang to kendo ang'o makele to ranyisi mage chal nade. Reporter marwa Simfros Okinda nigi ler. Ma en kidieny mar ariyo ma kaunti ma Nakuru yudo kod muoch mar midhusi mar athung'a mar anguro ma ong'ere gi dho joyedhe ni swine flu. E higa mar 2016 ma ok tin ne nyithindo 40 e bwo higni 5 nowito ngimagi kaluwore kod midhusi no. Migawo mar thieth e kaunti no ochako nonro mar ng'eyo gimomiyo kaunti no thoro bedo kod landruok mar kute mag athung'a mar anguro. Kwenda pale katika eneo la Elementaita kwa kuhamasisha wananchi wa pale na kuambia mipango ambayo wanafaa waweke ikiwemo improve mambo ya sanitation na ventilation katika manyumba yao, lishe bora, na wale ambao walikuwa wana dalili hizi wakaambiwa waje katika hospitali zetu na zahanati yetu, na tuliweza kufungua ward katika zahanati ile ambayo tumekuwa tukihudumia wagonjwa ambao wamekuwa wakikuja pale. Kaluwore kod report mar migawo mar thieth kod jotuo maromo 8 nitiere ute thieth mopogore opogore. Ji 6 nitiere od thieth mar Kiptangwanyi ka ji 2 nitiere od thieth maduong' mar Nakuru. Gie sani kwan jotuo duto moseyangi e kaunti ma Nakuru gin 140. Moko kuomgi pod yudo thieth ka moko nothiedhi modok pacho. To athung'a mar anguro ni en ang'o to ang'o makele? Onyalo spread ka ipidho anguro kata dak kuonde ma anguro odakie mang'eny kata estates ma anguro nitiere kendo interact closely gi anguro. Mana kaka midhusi mamoko, athung'a mar anguro landore kowuok kuom ng'at achiel kadhi kuom ng'at machielo. Ka dhano achiel oseyude to nikech en respiratory kata en mar ng'wech, kigir kata ifuolo kata yweyo products mag umi kata dhogi timoso go ng'ama chielo to ng'ama chielo chako timo kamano moso godo moso ng'ama chielo to mulo godo face ne kata mulo go ume kata mulo go dhoge kata mulo go wang'e, tibiro yudo ni virus no nyalo wuok kuom one person to the next person. Ranyisi mag tuo ni mathoro betie kuom jotuo gin ahonda, kor mathung', del machwakore, del mojony, muya mang'adore e kind mamoko. Midhusi ni medo nyoro nyithindo ahinya manitiere bwo higni 5. Nikech ng'wech nyithindo go, line miyweyo go, the trachea, the respiratory system is narrow. Koro seche ma nyathi maron kama ogamo gini to nyalo dhi a worse condition faster than ng'ama duong'. Iwacho ni geng'o loyo thiedho. Magi e moko kuom yore minyalo geng'o godo athung'a mar anguro. Anguro kata interact anguro to nyaka irwak gloves, nyaka irwak apron, nyaka irwak masks, and nyaka ilwok lweti seche mi idwa serve anguro kata bang' kise serve anguro. To kilwoko lweti gi pi mang'eny mamol gi sabun. Ng'ano mogamo tuo nyalo migo, koro nyaka keep distance, mana kaka nwa keep distance from virus manu waluongo ni corona cha. Bedo ni boma ma Nakuru nitiere wang' apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo gwenge ma Kaluo, oganda koro ikwayo mondo obed akicha ahinya to e kinde ma ginie wuoth mar mondo mi kik gimak midhusi ni. Bedo ni boma ma Nakuru nitiere wang' apaya maduong' mawuok Nairobi kochomo gwenge ma Kaluo, oganda koro ikwayo mondo obed akicha ahinya to e kinde ma ginie wuoth mondo kik giyudi midhusi mar athung'a mar anguro. Simfros Okinda, Ramogi TV.